Kuda bicha hinya gedo mano mar apaya mano mar Mauri Ron makoro ne oseyanga gedo mar bendo sechako bando ng'eni ker ne owacho ni ibro gedi gedo sechako noseyawe ayanga owacho ni ibro gedo oyawe ayanga ni ibro gedo osechak gedo tapenji babu mano ok en ber higni bura duto te agai nyalo dhi dala dwacho no mera adwa gero ot ka moket plek no mera biro gedo ka to pok ochako gedo emowacho wapamo ni to pok chako gedo emowacho ni ande bedo gi lek ber moloyo weyo mok chako kendo nonyiso kuonde ma pesa biro wuoke adieri ni chike wan gi contingency fund consolidation fund to gi mane kendo wan gi funds adek ma chike oyie godo lakini kero wacho ni wabro uso shares ma wan godo e Safaricom mano bro create infrastructure fund gi dongere mano bro miyo ni pesa ni bro wuok kanye ma bende jopiny seyo siling bilion 200 gi wiye ma bende idwaro us godo shares mag Safaricom bende